Parom gajuang kik bed koda to kotenre koda mano. Aya, Rex minyalo medo. Mana kaka Steven osewuoyo wi kisera, to rawere onego bed ni ng'eyo sani. Ne mana kaka nitie jotelo madhi wuok kabire kisera mar manyo ombulu. Wan kaka jogokura, kaka rawere, onego bed ni wawacho ni koro kisera ma jogi bire ni ok gidhi sero wa yo mayot. Nikech kama wantie sani kaka rawere waseng'eyo value marwa. Omiyo oken kinde machon mane gibiro to giwacho ni donga kelo u ba amiyo ID. Mano kisera machon ahinya mane gitiyogo e kinde machon. To sani nikech wang'e value marwa, ok onego bed ni jasiasa biro to sero wa gi gik ma osebed kitimo higa mabiro gi higa madhi. Kaka gik moko ka abiro atero ka okura, abiro akelonu opande, mano gima ok onego bed ni watiyogo kaka rawere. Don koro mano kisera mar ombulu ma josiasa tiyo godo. Kik gitig mano nikech sani kaka rawere wang'eyo gima wadwaro, to wang'eyo ni sani gima nyalo konyowa en kawo ombulu. Nikech ombulu no ema dhi miyo wabedo gi kuonde thieth mabeyo. Ombulu no ema dhi miyo ka lecture odhi e ng'anyo to ikuongo chulgi, iluongo ni prioritizing the right things. Iwinjo? Ombulu no ka wakawe ema dhi miyo wabedo gi ndarni maber. Ombulu no ka wakawe ema dhi miyo wabedo gi security. Omiyo sama wawuok ka IBC oselando wach ka ombulu, kik wakaw ombulu kose kik wabed gi samuoyo no wacho ni wadhi kawo ombulu nikech wakawo ni jatelo. Wakawe ka wakawe ni wang'eyo ni ombulu ni en ngimawa, to ombulu ni ema dhi konyo pinywa ka. Nikech gimokwongo wakawo ombulu ni to ombulu ni dhi impact wa kuom higni 5 mabiro. Maka warito nok wakawe nitie jomoko nyalo wacho ni kata kaka ombulu ni be gik moko dhi lokore. Oyo mana kaka isebedo kirito duogo mar Yesu Kristo na kia ni irito duogo karang'o. Nyaka bed ni wabedo joma nigi faith ni gimoro nyalo lokore. Wabedo gi faith ka wacho ni wang'eyo ni gik moko okosebedo katimore maber e kinde mokalo, lakini kama koro wantie ni wabiro ni wadwa loka ng'o, wadwa loka ka gik moko osebet katimore, to kik warit ni dhirowa. Nikech wan ema wang'e gima wadwaro en fight ma dongere nyalo wacho ni a fight towards destiny. To kin ng'ama dwaro gimoro gi ngimani, ok irit ni ng'ato biro ni koro dhiri to in gi pachi malong'o, Nyasaye be osemiyi rieko, ing'e gima onego bed ni timo. Omiyo wawuog oko, wawe bedo gi blames mang'eny nowacho ni koro IBC onego bed ni ting'owa, ni terowa. Kama ni jotelo biro to ting'owa to nyisowa ni gouru kura ng'ani. To ka gisegoyo kura to gitimo ang'o? Gichako mana timo gikgi ma gin giwuon gidwaro, nikech gitimo ang'o? Giloko wa rombe. Ing'e ni kijakwath rombe tidwa tero rombe modhe pi, igolo gi tisembo gi titero gi tinyiso gi ni ero koro wachopo kar thim, modhuru pi. Kendo kitieko tidwoko gi e odgi. Omiyo kik wabed jomikwaya.